Kamoro mora ma intie machiegni janeno mar LTN sama chalo kama indi en thuolo machielo mochako romo kodi e chenro mar duond joluo. Kaendi kaka pile nyisi ni mae kama joluo kobire to koro wacho wach manitiere. Wechego makonyo ogandawa, wechego eko magerowa, wechego ma bende sani koro kelo nyak mar oganda e kanyakla duto te mantie. Obed weche mag somo, weche mag ngima, magiki mag thieth, weche mag chike, weche mag ng'eyo piny, magi te wamenyo mana ka wantiere e studio wa kaendi mar Lolwe TV. Kaka pile sa machalo kama endi chieng' tich kawuok tich abedo kaendi gi welo mopogore opogore. Kawuono bende an gi wendo ma opogore, omiyo abro miye thuolo ni mondo mi koro arwake, to kapok arwake tudre kodwa mano endo e yore mag tudruok te ma ing'eyo. Facebook page en Lolwe TV, Twitter handle en @Lolwe TV, kok mana bende tudri koda Twitter handle mara ma en @NickOkello7. Hashtag marwa en duond luo, duond joluo mane hashtag manitiere. Omiyo akawo thuolo ni mondo mi arwak wendona mantiere godo e studio kawuono e sama bende koro chopo kaendi, to adwa ni mondo mi omoswe gi duonde, onyiso ni en wuod kanye, kech boko ng'ama wendo, ng'ama be osebiro kaendi tielo moko buora, koro en ng'ano endo ma ji ong'e maber ni en ng'ama nade. Ng'ama wendo amosi ni misawa. Oimore ahinya. To idhi nade? Adhi maber. Iselal e wang' ji kaendi e thuolo malach? Aselal ka wachore gi wach mar tuo mar corona ni. Osemiyo ji koro bedo pogore mang'eny, lakini kwantiere. Odwa bago ji matin, Odwa bago ji matin. Thuolo ni en mari, koro ful nyingi kamiae gi gimitimo. An Daktari John Asewe mar Kamenya Herbal Clinic mobesin Kenyatta Market. Mane kuma wantie, to Kamenya ringe Kenya te. Ma kwabro chako wuoyo, wabro wacho ni kuma Kamenya rome gi ji e konde ma Kenya. In wuod Kamenya? An wuod Kamenya. Erokamano. Aparo ni thuolo miwacho ni ibro loso gi ji no, ang'e ni kuonde miwuothe sani koro ringo piny, aneno ka giringo piny kanyo endo. Oganda neno ni chieng' ma kama in kama kama, chieng' ma kama in kama kama endi. Koro kawuono ni endi ne aluongi ka mondo molose wach mar tuo mar nyamuoda. Arthritis. Tuo mar nyamuoda. Komondi kapok wachako lose tuo mar nyamuoda, dilernwa ni symptoms mag ang'o gire magen symptoms mag nyamuoda, nikech nitie ng'ama neni ka to ji mang'eny mosebedo jomotegno, koro bedo jomotegno, yuago yawa awinjo kama samo ng'ato nitie gi gini to kong'eyo ber ma mondo mi iler ni to symptoms moko ma ng'ato ka nigo to winjo ka gima en nyamuoda gin mage? Nyamuoda ni ing'eyo no obiro ka ng'ato dende muodore, yani emomiyo iluonge ni nyamuoda. Koro symptoms en go mang'eny. En gi gimoro ne iwinjo ka goki rami. Inyalo winjo ka ng'uti ni rami, yani paro na neck stiffness, iparo ni ng'uti no inindo marach. Koro iwinjo ka ng'uti no othal, oremo. Then inyalo yudo ka sida nyalo bedo ne duondi lit, kata kimuonyo law tiyudo ka koro olaw ni ok muonyre, okege ma koro nitie. Iparo ni nitie gimoro kuot e duondi, kata ni muonyo gimoro to kodhi. Koro okelo gimoro ne rem kata okego mang'eny e duondi. Kata inyalo winjo ka ng'enyni joint magi remo, sana sana onding'i, lith tiendeni, kobire andhudho ma tiendi, en gima pando mos mos, obire chongi, obire kama fuoni mar ginene oriworego, pain mari oriworego, kanyo iwinjo ka rami. Ichaki iwinjo ka gini oketi gi chuny malepo. Inyalo keti kata ne gini biro ne koro keti ne idiewo, to king'e na ang'o midiewo. Ng'at moro mane miyo inyalo paro ne kineno malo tiyudo ka kendo koro ibedo gi rem e piny ji mang'eny, kata onding'i to king'e ne arthritis no mokele. Then inyalo winjo, mago a symptoms. Iwinjo okelo gimoro ne redness nyiso ne kopo no kuot, ng'ano ma okuodo joint, koro sama kuma okuodo cha lokore mabiro makwar, ineno. Koro mano okelo gimoro redness. Koro oketo gimoro ne kuot kaya obedo swollen. Iyudo ne joint mari sana sana chongi okuot, kata ondhuth tiendi okuot, kata lweteni okuot. Ing'eni kiyudo lwet ng'ato mane gi ginene, mane gi tuo mar arthritis mar nyamuoda ni, compare gi ng'at gi ginene sausage, ineno sausage kaka chal, lwetno chalo kaka sausage.
Lwedo chalo sausage. Yes. Ko lith lwedo gi koro chalo kaka sausage bit, kaka sausage obet no. Nikech en gi gimoro ma koro ing'ene sausage en gimo jonyo. Ko lweti ka ojonyo, to kuot mane wawacho cha, koro gar kama. Yan onge giminya maro. Ng'ano manigi gino no cha maber, nyamuoda mar arthritis ni, ok onyal lonyo law, ok onyal luoko, ok onyal guonyore kata. Fuonde omoko. Nyiso no bedo stiff e dende. To ng'ani ok nyal riere. Dende yani othal kabisa. Then en gi wich bar. To en gi wich bar, to en gi liet. To en gi sida. Okelo skin disease. Nikech ing'ene sama osebedo kamano, koro dendi chalo ng'at moro ma wachane iseneno ring'o manie bucha to onindo. Koro konindo ting'eno gik moko wuok ma white kuome, machalo boche ka. Kae ting'ene koro ojony. Wawache gima ber, dhiang' mane puro, ting'ene ng'ute, king'iyo ng'ute ojony. Dend ng'ano manigi tuo mar arthritis dende chal kamano. To kogolo skin disease, to en skin disease ma kiguonye kama to scales wuoke, tiyudo ka kendo kalagakla bende wuoke. Koro skins negi miyo oremo, oremo kabisa. Gini nyalo bedo madhi koro yweyo ne bedo matek. Ja arthritis iyudo ka yweyo ne, iyudo ka koro dwa no wuothi, to dwa no ogam yweyo. Koyudo kamoro moting'ore matin machalo pith, odwa no ogam yweyo. Nyiso ne gicha odhi affect lungs mare. Sama gino affect lungs mare, nyiso ni koro yweyo ne bende en yweyo ma en gi deep ma yweyo mochuno, oywaye to en deep kabisa. Manyiso ni kata muya ok donje fuonde go maber. Ok donj malong'o. Ang'o momiyo gigi ok nyal donjo kata momiyo koro mokelo ne arthritis no? Nyiso ni en gi uric acid. Uric acid kosedonje e blood, nyiso ni obedo e blood vessels kanyo. Koro sama osebedo to ringe dendi, to dhi loso gimoro machalo kaka kuoyo. To kuoyo ni koro gin gimanyo kar joint. Emomiyo koro kodhi e joint mar lweti ni, tiyudo ka ja arthritis lwedo mathuon ni, to gi mathuon ni bedo gi sida kabisa. Ok onyal bedo ne lwet no rieyo. To ok onyal bedo ne lwet mathuon ni bende onyalo mako gimoro. Koro bet nang'o? Koro obet ni yani en gimoro ma ing'eno okuongo kunjo magi mabedo kama. Koro gibedo kama. Nyiso ni sama bedo kama, pano ok inyal mako gimoro ne makata dhong' kama ok onyal ng'ina dhong' moro. Magi ng'ene koro gikuot, sama gikuot no, to koro gikwar be. Ineno, okuot miguono dwa barore. Koro sama mano timore, to acid no dhi nyake e joint magi. Emiwiyo ne ja arthritis, okinyi ok en ng'at madichie achien e fwa. Nyiso ni okuongo lambore e pien mos, mondo joint ka remo oyude kuma nyalo kwanyo e ler. To mano dong' en thagruok. Kaka nyipimo dong' en thagruok ne ng'ani kabisa. En thagruok. Joint mare ochamo muscles, tochamo tendons mag leche, tochamo chogo. Koro seche mochamo gigi, ochamo gimone catalyst. Catalyst gi emoriwo gin kaka tissues moriwo del. Koro sama giriwo gigi, to en chalo kaka grease mar del. Koro ing'ene dendi chalo kaka ndiga mamuoch rwat ka grease onge. Koko bedo oiled maber. Yes. Koro gicha kosechamore, nyiso ne chogo koro chamore. Emomiyo ng'ani ok nyal puko ne swag. Koro friction nitie regruok moro mar chogo. Koro sana kuma regore ahinya en lumbrune to gi goke ka. Emomiyo iyudo ka ja arthritis nene, iyudo ka lumbrune nigi shida, ok onyal riewore mayot. To ok onyal chunga nikech gika omako nyaka bembene ka. Ing'eni bamni ka ema chogo maduong' cha oriworego kama. Hip bone mating'o weight ni no. Koro koyudi ne in gi weight, to in gi thagruok kuom ahinya.
manyiso ni ng'ano man gi tuo mar obesity nigi thagruok kuom tuo mar arthritis. Matiende ni del mang'eny ahinya sasa ni bende ok ber. Ing'ene sida manitie ne kopo ni in gi arthritis to bokelo dendi bedo mang'eny nikech inyalo bedo ni chiemo to exercise ok itim. Koro dendi omakore. Yani dendi omoko. Koro fast ka medore mana yienye dendi. To kako medo yienye dendi e kako medo ketho choke. Iwinjo. Sama bed ne choke ni owuon kethore, nyiso ne ibiro bedo e wheelchair nikech ok inyal kawo thuolo ma iwuothi. Movement mari obedo restricted gi choke ni nikech choke ni koro regore. Winjo nyaka kendika cha ka onge grease kako timore. To dendi muoch te. Koro mano makoro muodore, mano koro etie nyamuoda. Tiende ng'ato kisewinjo ne ng'ato momako maber, ng'ani kata nindo onge go. Dende lit. Tiende ne ing'ene nitie wang' ka nitie pi mamiyo o lubricate. To pigo dhi matuo. To pigno kata kapok otuo to nyalo kelo ne in pi siko mane wang'i. Iwuone wang'i kethore. Wang'i ng'o pi kama. Koro nyiso ni ineno gik moko ma bulu bulu. Then kamano gino ne dhogi bende otwoyo bedo dry. Manyiso ni dhogi koro biro bedo dry ma obarore abara. To sana sana ma in go pi manene ka koro ok inyal nindo. Gima timore ni koro okelo depression gi stress. To nyiso ni sama depression obedo gi stress, arthritis gima winjo en rem moloyo dende. Pain mang'eny kabisa. Nikech tae ma piny dhi runego mondo nyal gine ne onge, en rem ne mochiko ne ite. Koro stress ya bedo mang'eny. Sama no bedo, nyiso ne ng'ani nyaka yud kod level of the pressure. Nikech pressure, koro atari bedo gi shida. Ng'ani nyalo bedo ne immunity mare koro dok piny. Sama immunity ne odok piny, nyiso ne rembe be dok piny. Sama rembe odok piny, ibo yudo ka arthritis ol mang'eny. To arthritis koro yudo ka koro ojony. Ng'enyne olo, kae koro dwa no lose weight. Tibo yudo ka koro lose the appetite. Chiemo malong'o ok odwa no cham. Nikech dhoge obido marach. Nikech acid cha. Ipime maber, tanjo ka bende olach. Yes. Makoro ng'ama nigi tuo kama endi nyalo ng'e ni kiwinjo gik ma daktari wacho ka in gi ranyisi moko e dendi miwinjo ka chal kaka iwinjo lere no endo, ber ma mondo mi itim ane mano nonro mondo ing'e ni to in gi arthritis ma chal nade. Omako mine kose chuo mang'eny. To higni mage ma joma nitie higni mage ma gini nyoro ahinya kapok wadhi yweyo amiyi dak achiel. Okay. Arthritis wan gi types, gin karibu madhi 200. To mong'ere ahinya gin wan gi osteoarthritis, gi rheumatoid arthritis, kata cirrhosis, juvenile arthritis, kata cirrhosis arthritis. Koro mong'ere en rheumatoid gi osteoarthritis. Koro omako nyathi, to omako ng'ama dhako kata ng'ama duyo. Koro gik mang'eny kuom osteoarthritis ng'enyne omanyo ko joma mine. Koro dhi e age from 45 to dhi e 65. Kaeto rheumatoid arthritis omako kata nyithindo. Ok omi the age. Koro kwan gi rheumatoid arthritis ni kendo chako manyo joma chuo. Koro ng'eny joma chuo tiyudo ka bedo gi gout. Iwinjo. Ontie pogruok e kind gout gi arthritis. Gi arthritis. Koro mago uric acid mani koro yud ne ng'ano nochamo ring'o mang'eny. Kata cirrhosis gi mamana wuocha koro mako jomoko man ogo mipira mang'eny. Koro ka nogo mipira, koro ne yudo ne moro ne notur, nohinyo wil. Koro ka koro biro at the age, koro gigo chako te mang'owa, ochako winjo. Wachni no buoga nikech kane go mpira, kaka wan wago mpira. Yes. Koro chal mani, gino kik buoga ahinya. Janeno mar LTN, wadhi e yweyo ting'e ni en wach matimore, gigi timre e ogandawa. Waluongo daktari ka mondo mi olose wachni. Tinjo ko wacho ni nitie pogruok e kind nyamuda gi gout. Akiani gout luongo nang'o gi dholuo, ka ing'e nyinga, arthritis ang'e ni en nyamuda. Ibro kiduogo tibo pimo ni to arthritis ni omako arthritis ni endi to gi gout pogruok mane mantie nikech samoro nitie ng'ato ka endi ma nigi gigi te. Kata gimoro timre ne ng'ato to koro en e moro. Koro ing'e ni bet ni samoro ji kia ni
be gima hinyo ji kia ni en gima rach moloyo. Yes. Wadhi yuyo ka waduogo to ka in gi penjo moro amora keti e nembni mani kanyo go eko, kama ibo yude daktari bende oseketni kanyo ineno te makoro ing'eni odiochieng' machal nade miyude, odiochieng' machal nade miyude. Erokamano ahinya kik idhi mabor. Maendi en Duond Luo. Erokamano kamoro amora ma intiere. Maen okang' mar ariyo maendi mar wechewa mag Duond Luo. Kawuono niendi ka wantie kaendi gi Laktar John Asewe maen jakamenya. Kamenya ka inyiso ni jokamenya gi wachre ni kata kapod wakete tenge matin. Kamenya ka winjo ni jakamenya nyalo kata mana siemo winyo to winyo no ai polo to lwar piny. Gigi gin agina wach mobuogo go ji kose ma gik matimore gi kamenya ka. Kamenya ong'e yath. Un jojuogi kose ung'e yath. Ing'eni gigi bi nyaka wang'e. Nitie ng'ama ong'e yien kaka koro ing'e yien gi tuo ni tithiedho. Nitie ng'ama bende en ajuoga ma enodo mana golo winyo kama fuyo polo to biro piny. Kamenya gin joma ne wa Kisumo to gidhi South Nyanza. Kama yo ginene, yo Dhiwa. Kama iluongo ni Pala Southward. Koro Kamenya kanodhi kanyo mondo ne giyudo joka buoch kanodak kanyo. Mondo ne gidag gi joka buoch, mondo gibe gidagi. Nok gidhi to gidhago gi joka buoch. Ne gidhi to gigolo joka buoch gi yath. Koro in ne gibiro, ne gin gi yath, tipo maka guok obiro dalani. Kichogo guono to mano guok mane, kaka kinyi ibidar. E kaka jogo nodar. Magidhi, joka menya nodong' koni, joka buoch nodhi mo kuja manopogi gi ginene, gi sare. Koro winjo tie kamenya gi richo kapo ni usim to ni chieng' ok podhni jakamenya gi obaro andase gi weche mag to mago nawi kose ndagla kose mago to mago koro iwacho ne nawi kitemo riwo nyaka ndagla. To into kanyo tionge. Kanya onge nikech ato nang'iyo ne to ngima mar dhano ka koro yath nyalo thiedho ng'ato to wayudo kata ka githiedho osiptal to gibedo processed. To chal kaka tiang' iyudo ka ipidho tiang' tirego nguru obedo processed koro iyudo sukari. Koro an mane gima tiyone yadhni ayudo ni karo nya thiedho ngima gi yath rach mowegi. Erokamano. Wadhi nyime. Wacho ni joma chuo gout nego ahinya to joma mine gi arthritis gi. Pogruok mane mantie nikech gigi te an inyisa ni kichamo ring'o mang'eny ibo yudo gout, ka kichamo ring'o mang'eny ibo yudo arthritis, kia kichwe ahinya, kia kibet nadi. Gigi te ere pogruok mane kind gout gi arthritis? Gout en ring'o ma ng'ato chamo mobul. To sama obule nyiso ne pod retain pige kuome. To sama retain pige kuome ka ting'ene dhano wuon bende nigi pi kuome. Koro pi manitie kuome chamiluongo ni cartilage. Chalo kaka koro ochal kaka oil ma miyo joint kaka. Koro ing'ene kopone idhi kelo ring'o tiwang'o ring'o to dhi oriwore gi pi mar oil mane dendi cha. Koro bedo saturated. Sama bedo koro loso acid mopogore. Ineno. Emomiyo chal kaka awacho ni ikawo tiang' tirego nguru titimo process tiyudo sukari. Koro sukari dhi yudo ka wang'e tindo tindo. Ineno. Koro ebe kosedhi magiriwore gimokwongo loso macha en gima life to ma nosebedo dead. Koro dead cha dhi riwore koro loso acid mare. Acid moloso cha ema dhi chako chamo ang'owa ngima mar choke. Mano kore gout. Onge wach koro wadoge wach mar arthritis mane makawuono ne walose niendi. Gini mondo mi ithiedhe itiyo gi yiend nyaluo. Mondo mi ithiedhe gini marum ng'ato wuotho kuomi marom nadi? Arthritis kithiedho ng'ato maber owinjo wuotho dweche 3 nikech ing'eni kosemaki inyalo yudo aparo ni nitie moro mana thiedho Oyugis kanokele ka ok nonyal ne en ng'at mana ok olonyre kata kanonindo ni nyalo mana loke. Koro kanobiro nokong'e ne tuo igene ogik an extend makoro ng'ato ng'iyo ne en ong'ol nikech tiende negi kata oywayo piny makoro kata kokene iyudo ka koro ng'oa chot. Natimo ne thieth masani koro onya timo nende kende kata kane bed ne nowinja iyudo ka koro nyalo wuotho onyalo timo ne ng'ato neno ne gima nowinjo mak mane seche ming'ene gino noyudo ne yath ne tuo ne ni kuome timiye yath
Sache mochako tiyo gi yadhno to oparo ni koro komedo tuo nikech gini dhi golo gigi iwinje sama ogolo gigi korki medo winjo rem to wuok ochal ng'eni sama ichwoyi sandan tiwinjo lit to kosegol sandan to koro in sawa mak mana ne inyalo pogo de kuma nochwo cha okuot timo mi iketo siprit cha mondo tim ang'owa kik kuodno bedi koro miyo ebe yath seche mogolo gigi ibiro winjo rem by the time itiyogo tibiro yudo kibedo normal to 3 months to wach arthritis orumo to arthritis nawacho ne kok ithiedhori onyalo kelo kata blood clot e dendi po nono kelo blood clots emiwinjo ni ng'ato obedo paralyzed to ng'at ma arthritis omako obedo gi mana trema tiende yudo ka ng'enyne lwete tetni kata dende tetni miel kabisa koro magi infection ma ng'ama nigi arthritis winjo mago symptoms mane watemo wacho ni ng'ama nigi arthritis nyalo winjo to arthritis ochakore mos inyalo mana winjo ka tiendi lith tiendi emiwinjo kati mang'owa ka nigi rem mana matin to chako lal kati chako iwinjo ondhoth tiendi iluonge sprain ineno ka gima okuot to kendo dok to kidiye kama to fuonyore kendo mano timi tang'o motima inyalo paro ni in gi kidney problems to mano kendo chako lal to kendo chako biro e tiendi koro wuotho mojik gike bamni mogik e onding'i mogik e gokeni koro seche motimo ng'enyno chakre gi piny nyako chakre mana gi lith lweti to gi lith tiendi ok onyal make makana ne kinyi chiewo ne to in gi arthritis en gima biro mos to lal obiro mos to lal step by step koro odhi kodi gi age koro seche moko be moko biro mobedo inherited ma koro ne ikawe ir kwaru moro ne go dau moro ne nigo mago be ji yudo ga ji inherit yes ji inherit magi gik mag bedo inherited hereditary disease koro miyo arthritis osehinyo ji mang'eny arthritis nyalo kelo ni ndulme ma samoro iwinjo ka chunyi lewi tiwinjo ka in gi dizziness ipo apaka koro ne wuotho kama to wang'i olil chetese lwar kata gimomiyo lwar ikia arthritis ni nyalo kelo ni problems mar ulcers ma in gi ulcers ma ok rum ma in aina dho chunyi siko wang' mana seche te to in iyino bir mana seche te to nyalo keti gi diep mok yuet samoro bende chono bok idhi mano arthritis koro omiyo arthritis kok ithiedhe to seche ma magi ok timre ibiro yudo ko omiyo heart fail to samoko kithiedho arthritis ibiro yudo asthma emomiyo ka kori chapo iwinjo ka kori lit kidwa ni ywe then akone ibiro winjo ka duondi bende lit iparo ni ang'o motimo duondi ichamo gimoro koso kadonda moro koso homa moro dwa magi to ja arthritis ng'eny en gi homa miluongo ni influenza ma in sika ka umi osika mola tidwa ni igid iti tidwa ni igid ang'owa igid umi tidwa ni iruta mondo korka muya no dongo mago koro reactions manyiso no kelo nigi tuo miluongo ni sinuses manyiso ne in gi allergy ma arthritis kelo en mar smelling ok inyal winjo kata kopo ni iwinjo smelling moro ma ginende tinyalo gir ma koro ok inyal mano arthritis kelo koro miyo arthritis ni nyathi obiro kosebiro tinyalo yudo ka koro nyathi bedo gi polio mano arthritis nyathi nyalo bedo gi tuo miluongo ni lupus en tuo ma yudo ka o affect nyithindo ma o affect the organs onyalo affect the kidney onyalo affect the to en odil gi both red cells en oloyo kata sickle cell lupus ni to iyudo komako nyithindo kata sana nyithindo koro magi tuo ma wuok e gang'owa arthritis omiyo king'eyo ne tuo ni iwinjo dendi nojony ng'i kaka inyalo konyi kik ipar nojony ajonya nikech ni nindo marach ichiewo ne moro nindo noteri ahinya koro iwinjo ka ng'uti lit koro ikawo rob moro irwago pod ihinyo mana kuma no othalno nikech tuo ni e ang'owa ni e remo koro remo ok dirwa
Daktari, weche macho gik ng'eny Yes. kendo dwaro mondo mi koro ng'ato luwo kende no owuon ong'e ni to koro tang'o yudo konyruok nade. Seche ma koro waloso ni endi, ang'e ni wachiegni tieko chenro ni endi, ber mondo mi seche ma waloso ni inyalo iwacho ni yudre Kenyatta Market. Kata sani kiny an Kenyatta Market. Nawacho ni Kenyatta Market sani abedo mana ndalo 2 tarik 26 gi 27 ma ka ng'ama owinjo magi to en onyalo manya ki Nairobi ka kata kao bari nok inya nena parcels nitie maketo ne ji yedhe mondo oyud okonye. To Koro mana tudruok mana kende. tudruok bora ni isebedo gi namba na maringo pinygo kisekawo tiyudo ayuda kaka ikonyi. Kapok ichiwo namba ni daktari, Yes. aneno kod dakika moko madhi adek kama. Daktari anyiso ni dakika madhi adek. Kadhi e gym, achako timo gik ma physical apuro, nyalo go arthritis owuok kuoma. Yaani physical, tije ma physical, moe tije mag office ma ji betie to gibudho ahinya gi. Mano nyalo gole. Physical mibiro timone ibiro time nikech in tiparo ni kitimo ne mondo dendi oriere to nitie kar gik mihinyo nikech mwayudo ne lifting gik moko mapek kelo arthritis. Sama iting'o gimoro mapek no kelo tuo mar hernia. Iwinja. Sama itimo gik moko mapek no ibiro yudo ka ibedo gi problems ma inyalo bedo gi spinal cord. Magi biro yudo ka iyudo nikech in itimo ji mondo ipani rie leche ni nitie flexibility moro mowinjore tim mayom. Kata kaka aerobics moko ma michikruok mayot gi mondo mi koro yueyo mari bed maber. Mondo bed maber. To kiting'o gik moko mapek, nyiso ni nitie kuma inye dendi kanyo. Koro obiro determine ni the future mari ni ka koro kama koro ibedo at the age to koro golo ni age ni gik mane timo ka. Koro konyiso ni nitie gik moko mane timo mapek mane hinyoga dendi to nok ing'e nikech ne pod in gi stamina. Koro sani koro idwa experience. Gima ibiro winjo ka koro dendi go chako bedo malit. Koro kirieri tiyudo ka dendi no stiff. Omiyo mago koro kara jotim nang'o mondo mi kik arthritis donji kuom sama wacho mano no tichiw nyaka namba ni. Prevention measures gin mane? Prevention measures owinjo tim exercise to kowinjore ne gik ma bedo lifted mapek ahinya gi gin ema gi interfere gi compare jomoko mating'o simiti ka kata jogedo kata wacho ni kor jomipira ng'ato gweyi ibi gwe ng'ato iwil irwayi in future nyaka yud ka koro gigi gibedo weak kore ma gi develop things machalo kaka arthritis. Onge wache chiwo namba ni mondo watieki. Koro namba 0729 92 18 14 kata 0753 48 5776. Koro aringe Kenya mzima makoro na wacho ni ne Kenyatta Market aringe tarik 26 gi 27. Koro kachako tachako gi kendo gi Nakuru tarik 3 mano Nakuru. Koro kendo tarik 6 ibiro yudo kan Mombasa. Koro mago to ing'ene ringo kacha gibiro dhi neno. Koro mano to ng'ato ndiko. Mago to koro ibo ndiko kendi. Kama giringe piny kanyo no endo erokamano ahinya daktari, ilero wach gigo matuoche mag nyamuoda. Koro wang'eyo ring'o ma ji ohero nyama choma ni aeura ahinya ok ober. Njoko nyiso ka indi nyama choma no en chiemo moko ni bende ing'iye dendi onyalo mi bedo koda ka weche matek magieki mag tuo mar gout. Mago te gin weche mopuonjwa ka indi omiyo ageno ni kamoko donjo ni yudo namba bende mar jathieth en Dr. John Asayo, en wuod Kamenya. Pinyo modong' to kore ema biro duoko sama koro tudru kode. Yes. An mara ne ma mondo mi olernwa weche gi kiwang'e to ditim ang'o kata gin ang'o makitimo to nyalo weyo. Mago ema ne wantiere godo sani. Ndio medo kunwero kamano kuom thuolo mane untiere godo kodwa. Nyinga en niko kelo nantie kod Dr. John Asayo. Obesa ni koro salerwa weche gi kachiel kachiel. Ero kamano masani. Erokamano.